Jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka oyango ni odhi chwalo bura e doho mar chungo chenro mar miyo kambi mar Adani Holdings orak mar loso paw ndeke ma JKIA kendo keto paw ndeke ne lwet kambino kuom higni 30 mabiro. Wachore ni piny Kenya osemiyo kambino orak ma kamano ibiro tiye gi dola maromo bilion 1.3 mondo mi ober chenro mar teko e paw ndekeno kendo medo ger kambino e yo manyasani kaka yor chwalo ohala. Kalonzo wacho ni chenro ma kamano time e yor apanda to kendo en chenro madhi hinyo oganda jo Kenya. Kamano jomoko matin ema dhi yudo ber e chenrono. Leo tumesoma stori ya vijana watatu, Aslam na ndugu yake Jamil na Bob Njagi ambao walishikwa Kitengela. Kwanza Bob Njagi alitolewa kwa matatu, abiria wenzake akasema msimchukue. Watu wakajitambulisha wakasema wao ni polisi na wako na pingu, wakamfunga pingu, wakaenda naye. Sasa twashangaa kusikia ati sio polisi waliwakamata hawa. Who is telling who? Who is fooling who? I wish Kanja well, the new Inspector General of Police, because Masengeli aliweka aibu idara yote ya National Police Service. Usiangukie hapo. Chunguza Kanja ukijua kwamba police were involved. Do not deny the fact. Hakuna wajinga Kenya tena. Hakuna. Bob Njagi amewekwa korokoroni 32 days bila hata kuona jua, ameweka pingu. Safaricom imechukuliwa. They want to take over, they captured Safaricom. Wameingia huko through universal health care 104 billion shillings. Ufisadi wa hali ya juu. So we are taking action. And we are calling the church to action. We are calling our county governments to action. We are calling our parliament to action. We are calling the county assemblies to action. Yes. If you want leadership,